nade Mombasa kuro gi sani aoko. Kama na nya Sharon na winji maber kowuok e kaunti ma Mombasa ma anakikone nene wacho ikanyo wantiere e apaya madigo mano mantiere chuny boma ma Mombasa ma waneno ka kweth rowere owuok oko mar tuko singo margi ni odiochieng' ma kawuono ne gidhi wuok oko mar bago ng'anyo. Ne gichokore e kar tunge liech kar saa 4 kendo kinde machuok bang' saa 4 aneno ka gichako wuok ka gikone giwuok oko pod gisiro mana dhok mane gitiyo e thuolo mokalo ni gidwa ni jatend piny Kenya mano migosi William Ruto ogwe tao. Koro gikone achiel kuom chenro ma bende giketo kaka rowere gidwa temo matek mar neno ni onge kweche njore makikore igi kendo motelo ne ng'anyo ni ne gikone mane achiel kuom chenro ma sani giketo mar neno ni janjore moro amora ma kidek donjo igi to girakore godo kind giwegi. Nyaka gie sani kwang'iyo ka giwuotho waneno ka chal ni obila ok wane machiegni, obila obedo mana gi chien kaluwo bang' jong'anyo mar neno ni ka nitiere ng'anyo moro ma kidek timore to ginyalo ka nitiere rochruok moro amora mar rita manyalo timore to ginyalo rakore gi jogo ma samoro nyalo keto kata nyalo rocho kwe. Lakini gie sani nyaka ne ochakre waneno ka giwuotho mana ka gin kod kwe giting'o mana mabango matemo kwedo piny owacho kama duong' ma giwacho ni en ni Ruto must go. Koro waluorore watimo alwora ma Pakistan ok wang'e ni gichano dhi nyaka kanye to an mana kae mar iko janeno mar Ramogi TV kaka weche medo dhi nyime e kaunti ma Mombasa kotenore gi wach ng'anyo ma kawuono ni waneno ka giramo ni jatend piny nyaka gwe tao. Sharon. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. To mana kaka waneno ka Nyako Ramogi Ajwang' mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa. Oganda mathoth e kaunti ma Mombasa owuok oko ka ging'anyo mamul. Mano e ng'anyo makare. Kaluwore ni giwuok oko giting'o mana placards e lwetgi to giwero mana gigo ma giwero ka gidwaro mar mondo mi sirikal otima. Kata kamano onge rakruok moro amora kod obila mwaseneno e kaunti ma Mombasa matiende ni en ng'anyo mamuol. Wabedo kwa tudre kod jafwambo marwa George Aoko kendo e kinde modhi mbele kod chenro mar mondo mi omed menyonwa gigo matimore e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Wabedo kwa menyo ni pichni ma kamago Nyako Ramogi Ajwang' e kinde modhi mbele odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Nairobi ka bende wasemenyo ni Mlolongo, kaunti ma Mombasa bende ero jo Mombasa owuok oko. To pod antiere studio kae kod Charles Owino ka achiel kod Peter Goro. Charles, kapok ne wadhi tudre kod Nyambaga ka achiel kod Aoko e kaunti ma Mombasa, nitiere janeno marwa Ruth Nyathi Ochieng' openji moko kuom penjo kata ne nitiere kod moko kuom penjo ma bende no penji e kinde mane oro ote mare. Ng'isa kae kanyalo mana somo ni ote no kendo nyisa kae ni penj na Charles Owino ni en kaka jakanyo mar UDA ere gima oparo ni ber mondo obila otim mondo giket winjruok e kind obila gi jong'anyo, to bende chiko yiene obila mondo okaw ngima japiny mogik to gik mosetimore te nyaka ng'anyo chakre. Gino okenge mage ma sirikal pango kawo mondo otiek wach ng'anyo kabisa? Mano penjo mane Ruth Nyathi Ochieng' penjo. Mokwongo e weche mag ng'anyo onge kama UDA donje. Nwach sani koro wan gi sirikal. UDA en mana party. Chalo ng'ama oidho mtoka madhigo Mombasa. Ng'at moro oidho train, ng'at moro oidho ndege, ng'at moro oidho. Parties gi are just. Mano meno king'iyo jotelo gi. Inyalo ang'o ni 2007 Ruto donjo gi ODM, 2013 akia ne gi party man. URP. 2017 Jubilee, Corona and Jubilee. 2022 UDA. So kata mana 2027 okapar ne UDA no maybe there, maybe obro bedo kendo kata mana party moro. So it's not about party. To obila to en gima nyaka chieng' no bede.